Machiegni wadonjo weche mag tuke kamado ne jotugo abich e klepe ma opogore e alwora ma Homa Bay nyoyier kowuok e tuke mag Genowa Governors Tournament manyorumo odhiambo manyoro e kaonti ma Homa Bay. Jatend migawo mar tuke Ababu Namwamba manyo bedo wendo modhial onyiso dwaro mar nyayo talanta mag rowere mawuok e kor gwenge. Gavana ma Homa Bay Gladys Wanga oketo chenro mar medo jiwo talanta kokalo e tuke ma kamago. Kitendawili hicho kitateguliwa baada ya iko na Red on Unit, na hivi juzi mama alizindua rasmi outpatient center. Hii tournament, hii Genowa Governors Cup tayari imedhihirisha ya kwamba ule mpango tuko nao wa kusisimua mpira hapa Kenya kuanzia mashinani inawezekana. Nimeona talent hapa, nimeona person. Najua ile person nimeona hapa. We will use your talent to put money in your pocket. Konyowa gi nyithindo wa matindo mane school. Holiday wasebedo go mabor ahinya, mwaseyudo kaka timore, nyithindo osebedo ka gin idle. Sport maka makonyowa, yudo ka nyithindo dich. Sama angi dich ing'eyo, gimoro bi iwacho ga kiluoka ni king'eni nindo gi mipira to ok igajri.